Erokamano Sharon. Yani wacho gani ng'amo fuo chiemb ng'ama riek. To wan kaka joluo wago korwa ni wan e jok manoyudo rieko e mbele jomoko gi. Rieko wani bo konyowa. Kech rieko ni onengi tigo biasly. Ineno? The whole world over, kamora mora medhi, every community is biased for their own. Makata sani kidhi kuonde mawacho ni developed Sharon, kidhi Switzerland, you'll not be treated as a Swiss. Swiss nigi more opportunities in Switzerland than any other person. Koro jatelo mora mora kata jotelo moka moka mag piny nyaka bed biased about their community. Jogegi first. Ok en nyaka, it is natural law. Makata kaduoke muma chieng' mane Joseph wuod Jacobo bedo king mar Egypt. Noko treat wetene kako treat jomoko gi. Noko chajogi kana miyogi gine. Mago wetene. And since it is recorded in the Bible, it is not wrong to be biased. Koro, ingeni kane ang'iyo dongruok manyanza. Kaka nyocha jatelo ni sani is desperate for our votes. Tata to Kisharon Kian, aneno ni Ruto notimo achievement maduong' sana as an individual. Mokwongo, he came from grassroots, en nyathi maskin. Ok en nyathi, ok nong'e wuon gi ok ong'e. To fight, more bring down gima niwacho ni dynasties. Donge? Makata sani king'iyo siasa maber, dynasties go ma pod goye. KTN kiang'o mago dynasties. Onengo bed ni kwawuok ir Ruto, to nwawuok to another progressive leader. Okonengo bed ni wachako wuok ir Ruto to wadok chien. Emomiyo anto, in my own personal opinion, oka support opposition. Kech opposition is not change. It's we are moving one step forward to wadok 10 steps backward. So we are not moving. Onge gima Gachagua, onge change ma Gachagua nyakelo. Gachagua nwa test leadership ne mathin kama. Nineno kaka en stupid dictator. Ngeni ntiere intelligent dictators machalo Kagame gini, president ma China. Tomato is a useless dictator. Is opinionated. Oneno ka their community is more superior to other people. Koro ema wacho ni ya. I apologize the language. But ate mana express ne okonengo benwa wuok to adok chien. Mar ariyo, wan joluo wan gi weakness achiel. Wan ga gi weakness moro mar we don't care. Ingeni wan kaka joluo wasebedo ga kwago kura gi jo western. Western gin shemejiwa. Gin we are closer to them. Okonengo bed ni wawegi nigi dhi e opposition. You understand? Nikech ko bedo ni wadwa strengthen gini mondo wa transition. Achiel kuom discussions mo bed ga godo e aput kaka jo wang'iyo ni what is way forward mar joluo. Wang'iyo ni ya one of the reasons momiyo community onengo support president mantie telo sani and is the only person who can hand over that power back to us. Ene monya miyo that baton among jogi kaka ranyisi mokwongo gin gidwaro gini odognegi. They just playing games mondo gini odog elwetgi. Lakini ng'ama nyalo golo gini maduoke mamiye jaluo kata kele Western Kenya en mana ng'at mantie telo sani. Koro okonengo bed niya, nikech an ka ng'iyo differences mag jo ODM, ma kata momiyo Sifuna, Babu Owino, Rengo gini ringo kando. Ena gi winjruok mathin. Samoro aneno kata ni kuma ji olute lwetgi. Aparo nitie kamoro ma ji olute lwetgi ma jomoko odino ne jomoko ok sol lwetgi kanye. Lakini difference nikech an aseng'iyo Sifuna is a vibrant. Is a firebrand. Okay, ngamo nengo bed wished out. Anaseng'iyo ga telo mar jakom. Nitiere kuonde man watime blanda ni ng'ato wuok e ODM to jwacho no dhia. Mdavadi kano wuok odhi ineno gidhi Wetangula gini kane wuok ne gin underdogs. Noriembgi ni gidhi. Dong ne gidhi to giform government. Anaromo kod diere manoriembgi kane wariembogi ne gin underdogs. But ne gidhi magiriwore magiloso sirikal. Koro nokonengo bed Sifuna kani neno agreement manager komodonjo gi Ruto. Ka ing'iyo interviews mag Sifuna. He's also a very sincere young man.
notemo wacho ni okotamore riwore gi ng'ani. En mana ni they wrote down certain things mo feel near the president is not honoring gik mane giwinjore mondo gi form broad based. Ineno? Mar ariyo, kanyo tigole SG, he was fighting. He didn't want to go. Onge gimo minya wach ni Sifuna ne mol ni siju ichule nyocha neno ka Ivon penje ko urumie pesa. Ok ni nodwa wuok, notemo fight mondo timango obed kanyo as an SG. Nonengo bed ni jogi bede boardroom. A political party that has survived since 2005. Ok nonengo bed ni gidifa e bath ndara. Nonengo gibede boardroom mondo giyiere ni okay, jomo yier gi wayiere together. Ok onengo bed ni ngire Orengo gi Dr. Oburu jok madongo ma age gi bose kadho ok nonengo bed ni gi fight over certain immediate gain. Nonengo bed ni gi long term. Dongo ka winjruok nyalo bedo kosineno nade. Akia podo wakili nyalo nyiso wagine magintie ngane senator nyalo nyiso wagine magine iye. But my point is onengo bed ni okwawejo western gi odog kocha. Onengo bed ni wariwore as a team, as a unit kwa wacho ni support ngani. What is our end game? Nikech Sharon, Kenya did all after we are all gone. President they serve 2 terms, that is the constitution. Odong give 5 years Kenya will remain. 30 years from now, most of us will not be existing. But the country will be there. Ngatok nyal biro gi idea ni Ruto must go. So what? The country will remain after Ruto is gone. Koro gimonengo watem sana ni kata baba no penjo kapok otho ni go Ruto must go where? Gimano nengo watim maneno ka dhi kethore en ni ODM noko nengo barre. ODM no nengo the as a unit. As we still look for someone to take the leadership, the party should have consolidated. Mogi onengo bed ni sanie wayao ginene governance ma local. Nikech king'iyo projects ma jatelo ne ochako gin macro economic development. Sustainability kaka wadwa kelo benefit to the individual level, to the household level, and gimitimo gi governance. President osetimo national development projects. Okay, to stima, oyao roads, or also ring road, or also factories. How is it going to benefit the community? Manokoro governors must be ahead. To koro governors wagi, what is their track record? Gin gitima ngomondomi development ma president ochakogi, the community can feel them. If the cotton industry is being revived, how the cooperatives organize mondo chak benefit at individual level. If the sugar factory is being revived, how are the people selling their sugar cane? Is it still through the companies? Infiltration mar sukari ma Brazil tilos a factory. How are they preventing that? Mano duaro angoa solidarity between the local leadership. To koro local leadership ma wan go saneni ji onengo ngi track record gi. Giman kenda kwedo Sharon en zoning. Inano zoning masane jogo kasrego gi. It is to favor the sitting leaders. To begia one opportunities kaka wakili gi ni jomatino tinamada donje sirikali gi mondo donje. Koponwa support Ruto. We should also accept his party. Okonengo beno wacho ni support Ruto kwadwa UDA Nyanza. What is that? It should be allowed so that parties at the grassroots, ingeni gima jora boni yolawago. Grassroots election gi compete fairly. Iyudo ko year party no giyiero ga individuals, so giyier party as a block. Wambende onengo jogo ya opportunity onge gima giluoro. Mogi apenjo senator. Jok mantiere sani e ODM momakore gi broad based. Are they important to the president or the president is important to them? President omako gi koso gine magimako president. Angeni senator bro bedo ka duko mano. Wa mi akili kutulo mwandi. Wakili ni weche mose bedo ka